Otieno. Kauchako jatend piny Kenya William Ruto dok ne paro mar chik mar omenda ma ichano tigo e budget mar komenda ma 2023 2024. Kane oloso nyasi mar madaraka e kaunti ma Embu, Ruto nyiso jo Kenya matiyo mondo yie osuru mar siro gedo mar udi manengogi oyueyo, kowacho ni mano e yo ma ginyalo chiworego e kelo lokruok e piny Kenya, mana ka jokedo ne loch mar Kenya ne ochwero remo kimanyo loch ma pachoka. George Bati nigi ler mathoth. Edwakne e nyasi mare mar madaraka mokwongo kaka jatend piny Kenya, kendo nyasi mar madaraka mayango higni 60 nyaka ne jowagunda go bar gi piny kendo chiwo thuolo ne jo Kenya mondo ta chenro mag kigin. Jatend piny William Ruto yango kenge ma piny owacho mare chano tiyogo e bero chume ma pachoka. Ruto kone nyaka jo Kenya chiwre kaka joma ne okedo ne loch ne ochiwore ka gichwero rembgi mondo jo Kenya obed kod ngima makare. Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters if they asked themselves that question. Ewi wach paro mar chik ma bende sani onyuolo liet mar siasa e pachoka, jatend piny William Ruto dok ne parono ka onyiso joma ni kod yuto mondo yie osuru mar gero udi manengogi ogonyore, ka owacho ni chenrono dhi chuogo thuolo mag tije ne rowere ma pachoka kendo miyogi ngima makare. We have easily sustained intense discourse on the finance bill and the affordable housing policy for weeks now. The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake, and this is precisely as it should be. The millions of young people that will be employed in this sector is sacrifice enough for us who are employed to make that contribution to the hustler fund, to the housing fund, so that we can bring around the change that is going to take our country forward. Edwoko piny pek mar ngima ma jo Kenya koro sani ywago ne othung'o korgi. Ruto koni kelo mbolea manengone oyueyo e pachoka osejiwo weche mag pur kendo medruok e keyo ma igeno e pachoka biro dwoko piny nengo mag chiemo manyaka sani jo piny ywago. After a prolonged drought which pushed the entire Horn of Africa region to the brink of famine, widespread shortages of staple foods have driven food prices beyond the ability of many households to afford them. Enhancing food production is an intervention with multiple fundamental implications. It promotes access to affordable and adequate food and nutrition for the majority. It also increases food supply, lowers prices, and thus reduce the cost of living. Kato biro ni twak mar jatend piny nyasi mar madaraka mar 60 manobagi e kaunti ma Embu ne oko yango yo ma achiel kachiel kaka ngima dhi fungore ne jo piny machiegni ni. Jatend piny William Ruto to koni yo ma piny owacho mare okawo ema nyalo reso ganda kendo ni koro nyaka jo Kenya de mana nyuok. George Bati, Ramogi TV.